Kawuono en odiechieng nyiroke kata World Kidney Day, ka bende en odiechieng ma piny ngima ng'iyo kendo hingo weche mag nyiroke ka thor wach en Kidney Health for All. Tiende ni en nyiroke maber kata nyiroke mangima ne ji duto te. Maa e twak wa chenro mar penj laktar odiechieng ma kawuono kama bota yen Ruth Otieno amor mokalo ni adwa narwaki e wendo wa kendo daktari wa entiere boma ma Kisumu. Machiegni daktari e penj laktar. Erokamano. Ne oganda ma samoro kong'e inyalo nyisogi ni nyingi ng'a, in wuod kanye, in laktar molony e weche mage, kata odoko ni twak tasechiwo ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Niluonga ni Dr. Julius Okel, an wuod Ugenya. To sani atiyo Kisumu ka. Daktari ma olony e thieth mek nyiroke. Erokamano nya daktari amor mokalo mar bedo kod chenro mar penj laktar Dr. Okel, kendo waduoko erokamano ng'eni dich to ibiro mondo mi puonj oganda wa e weche mag nyiroke. World Kidney Day kawuono thor wach en to mero inyalo mulonwa bende matut kotenore kod thor wach mondo mi ka wadonje twak daktari. Kawuono iluongo ni World Kidney Day, en chieng' ma ji okete piny mondo wapuonjre kaluwore gi tuoche mek nyiroke mondo wane kaka wanyalo geng'ogi, nikech mang'eny wayudo ka tuoche mek nyiroke gidhi mos kendo ka gidonjo e del to wayudogi ka giseniang'. Koro en chieng' ma kawuono wan gi Minister ma Health World Kidney Day. Erokamano ahinya. Kidney Health for All kaka inene ondike kanyo no nyakwa Ramogi Ajwang', moro inyalo duoknwa picha no mondo mi wasome kanyakla. En Kidney Health for All, ka bende iwachonwa kacha ni caring for people, protect the planet. Daktari, ka wang'iyo kata higni mathoth mosekalo, iwacho ga ni tuo mar nyiroke moro ji mang'eny ok tudga kod kaka alwora chal kata kaka planet chal. Ere kaka climate change, ere kaka weche mag ketho kor lwasi kata yamo nyalo rocho kaka nyiroke watiyo? Koro ketho piny kata climate change, mano lokruok mar piny, nyalo medo tuoche mek nyiroke kaluwore gi weche mopogore opogore. Mokwongo, ka lokruok piny bet to wayudo ka piny bedo maliet. Ka boma ma Kisumu wawinjo ka en boma maliet, Mombasa be liet. To ka piny lokre, ka climate change bedo wayudo ka koro piny liet, to piny ka liet to duono pi del ji. Kitiyo to kimodh pi mang'eny to piny liet, to ka pi duonre i dendi to okomi remo ringi nyiroke ni maber. Iluongo ni dehydration. Duonruok ma pi i del. To dehydration ni hinyo nyiroke. Komedre ndalo mang'eny to ji nyalo bedo gi tuo ma nyiroke, ma tuo ma nyiroke nyalo niang'. Mar ariyo, lokruok ma polo kata climate change yudo ka obedo gi masira mang'eny. Mokwongo nyalo bedo gi miluongo ni flooding, pi bedo mang'eny. To ka pi bedo mang'eny kama kelo tuoche mang'eny. Wayudo ni malaria medre, gimo kata typhoid be medre, tuoche mang'eny medre. Tuoche gi, oganda mang'eny mayudo tuoche gi ok dhi osiptal mapiyo piyo. Kendo gichandre, kendo gibedo gi duonruok mar pi del, ma ka biro osiptal to yudo ka nyiroke be osehinyore. Joma ng'eny moyudo tuoche mek malaria, mek typhoid, moko bedo gi tuoche mek nyirogno ma be niang' kaka kinde kadho. Mar adek, kwa bedo gi climate change, bilongo ni pogruok mar polo, climate change kelo ketho pollution. To pollution ni ka yudo chemicals man environment miyo kelo hinyruok ma nyiroke, kendo duwo pi mwatiyogo. Pi kose dure to kwatiyo kodgi, ting'ene nyiroke gichal kichungi. Giluoko remo. Ka giluoko remo to pi mwatiyogo kler, to miyo nyiroke wabedo gi tuoche, kendo miyo tuoche mek nyiroke medre e piny ka.
Erokamano ne daktari lero nwagodo maber mokalo weche mag climate change, kaka yamo futo e kor lwasi, lokruok mar futo bende pimonwa kacha. Aneno kimulo kacha weche mag liet mang'eny mabende sani samoro wathoro neno ka bende okikore kod koth mabende ng'eny, to thoth ne yudo ka gwengewa kaka mag Kaluo wathoroga kod bedo liet mang'eny. Moro ne jogo mantiere kuonde ma liet ng'enye mondo mi kik gibed dehydrated, inyalo lero negi nang'o mondo mi wakony wang'e ni kaka wanyalo jolo, kaka wanyalo rito nyiroke wa daktari. Koro jo mang'eny okiti gi pi mimodho. To ng'e ni kata gitiyo gi pi to gitiyo pi marom nade. Jok mangima maonge tuoche mek nyirogno dware ni mondo ti pi maromo 2 to 3 liters. Mano liters 2 kachopo 3. Jok madongo maonge tuoche moramora. To pi ni kimodhe okrit ni mondo iyud riyo yakidhi omo pi. Imodhe kalure kaka ochan. Ken pi mimodho ma en 2 to 3 liters timodhe okrit ni dhi ti metidhi ndalo tipuro nyaka saa 10. Yakoriwuok ni dwa modho pino dichiel. Imodhe kaka kitiyo. Mar ariyo, jomoko nyalo bedo ni gin gi tuoche mopogore opogore. Kin gi tuo mar nyarogno kata gin gi tuo mar adundo, to pomeni wuoyo gi daktari mari mondo nyisi ni pi mimodho en pi mochopo kiwango machal nade. Jok ma gi tuoche mek nyirogne migi tuoche mek nyarogno, seche moko pi ka gimodho mang'eny nyalo pong'o dendgi kendo nyalo migi teko mar yweyo. Ko jok ma gi tuoche mek nyarogno daktari bo nyisi ndo beni muonyo imodho pi marom nade. To ng'eny gi wanyiso gi ni pi moromo lita 1 odiochieng' to ber kodgi. To jomoko be penja samoro daktari pi kimodho nyalo modho pi mang'eny manyalo hinyi. Ka nyiroke ni tiyo maber, pi kimodho mang'eny timodhe tidhi layo. Koro nyarogne ma koro golo pi gi dendi. To kin gi tuoche momako nyarogno to kimodho pi mang'eny, pi ni nyalo hinyo dendi bebed matuo. Koro wanyiso ganda moloyo jomodaka e pinyo maluo manche mako bedo maliet mang'eny mondo wamodh pi moromo kingima to liters mochopo 2 kadhi 3. Tien pi mimodho the whole day. Ok rito kaluya hingi yako rimodhe. Nikech kirito seche moko kinyal modho pi ni bitiek. Ok ni rito mariyo ingi eka imodho pi, mano en wacha madaktari onyisowa en achiel kuom yore ma warito godo nyirokewa. Ileronwa kacha bende ni climate change kata lokruok mar kor lwasi bende gin gigo nyalo ketho nyiroke, kata chemicals mantiere alwora, kuonde ma watiye, kuonde ma wawuothe bende gigo nyalo ketho nyiroke. Daktari moro ng'ato nyalo penjori to jo mage manyalo bedo kod chandruok kata tuoche mag nyiroke kopogore kod kuonde ma watiye kod climate change ma bende okwako piny ngima. Koro joma mamedo winjo mayudo tuoche mek nyiroke mang'eny nigi tuoche mek sukari. Wasewacho ni kidhi osiptal mithiedho jok mag tuoche mag nyiroke ka dialysis unit, kikawo jotich 10, 5 kuom gi gin jok mag tuo mar sukari. 5 out of 10 nigi tuo mar sukari. Mar ariyo, wayudo jok man gi tuo mar pressure. Pressure be hinyo nyiroke, to en kikawo jotuo 10 manigi tuoche mek nyiroke, 2 kata 3 nyalo bedo ni gin gi tuoche mek pressure. Kendo ka tuo ma nyiroke medre, to jotuo mang'eny bedo gi tuo ma pressure. Mako chopo kiwango magichopo stage 5, miluongo ni koro kidiang' mogik ma tuoche mek nyirogno, jotuoche mang'eny almost 100% nigi tuo ma pressure. Mopogore gi tuo mar pressure gi diabetes, nitie chandruok mang'eny ma ilo kelo tuo mar nyiroke. Mokwongo, nitie familia magiyudo tuo miluongo ni polycystic kidney disease. En tuo momakre ga nyuola ma ng'ato chopo higni mochopo 40, 50, 60 ka to giwinjo ka nyiroke gi ramo gi kendo nyiroke gi bedo madongo. To gifundre, seche moko golo remo, to bang'e kanyo giwe tich kendo gibedo gi shida ma nyiroke. Mar adek, yien wakawo. Yien jomoko thoth kawo yien mageng'o rem miluongo ni painkillers. Kendo jok manigi arthritis, wetewa, minewa,
ka odhi dala kwacho wacho ni gin arthritis lo nyakwara dhiye chemist kelna yath magolo rem tikele yath en diclofenac ma en Monday to Monday pile mwonyo diclofenac mwonyo brufen pain killers gi yien mwanyiewo mwagong'o rem arthritis gi kendo hinyo nyiroke kin gi tuo ma arthritis ber munene daktari opimo fuondeni opimo nyarogno mondo ni yien ma itiyogo mageng'o tuo mar arthritis en yath mane kitho nyiewo yien pile mageng'o rem yien gi waneno ka hinyo nyiroke to kendo kumwatiye ni wayudo ni yien mageng'o tuoche mar ayaki ono sida ni osemedo makowa mang'eny to yien gi nitie moko mwatiyogo miluongo ni first line mabenyo matiyo kodgi nyaka pim na nyiroke gi nikech jomoko nitie maka otiyo gi yien gi to kendo ginyalo yudo tuoche mek nyiroke yien gi beyo gisekonyowa mang'eny to wanyiso oganda ni kitiyo gi yien gi to kidhi neno daktari kidhi kawo yath okawo yath tipimoni viral load dok dala ikawo yath ipimi tipimo kata fuondeni ber no pim katek to kata dichiel i dweche auchiel kata higa ing'eni fuondeni gi yien mitiyogo mageng'o kute mek ayaki gi yien gi dhi kodi nadi nikech nitie moko manyalo hinyo nyirokeni mogik to nitie yien mabe watiyogo kaka oganda luo iluongo ni manyas herbal medication yien gi jomoko wacho ni gin natural ok nyal hinyi natural timuonye tikiane en ang'o nitie yien gi to wamadho gi kete agulu to dose mwakawo be wakia ne dose machal nade to yien gi or herbal medications chimoko be gihinyo nyirokewa to ber mondo wanon ka wabedo matuo to wadhi osiptal mapiyo mondo pimwa oyud ni tuo en mane mondo omiwa yien yath man kare. Daktari wacho kata ni samoro tuoche kaka mag arthritis mabende biro ga kod rem mathoth mokalo koro yedhe mag kwerem to kopogore kod mano yedhe mag kwerem ma ji tiyo godo aoyaye samoro ka ng'ato nitiere kod tuoche aina gi Dr. Kell to odwa ni mondo mi oduok rem chien onyalo duoko chien nade ka bende okokelo kata okochwalo nyiroke ne e ong'ala mar yudo chandruok kata hinyruok mag tuoche mag nyiroke. Nitie yien ma opogore mwatiyogo mwageng'o rem i del to wanyiso oganda kabe to gine daktari ema ilo pimo go nyisi ni yadhni ber kodi mageng'o rem nikech tuo mar arthritis en tuo migeng'o gi yath en tuo mokithiedh dichiel to rumo koro en yath midwa muonye tiweye muonye tiweye koro ber ka daktari mondiko ni yadhni asepimi to ber kodi ok anyalo wacho ni yadhni kitiyogo kata bena paracetamol panadol ber ok nyalo hinyo nyirokeni to jomoko nitie ma bedo gi tuoche mek chuny liver disease mago ber koting'o gi panadol koro kibedo gi tuo mar arthritis kata ng'eny gi rem ber no daktari opimi to nyisi ni yath minyalo tiyogo mageng'o rem maber kodi kaka jatuona en yadhni to kata kitiyo kode ok itho tiyo kode pile kata ok winj rem itiyo kode ka rem orumo be iweye samoro kendo kare moduogo chaki tiyo kode. Kopogore kod tuo mar sukari, diabetes, tuo mar pressure, kakipimo nwacha tuoche ma bende thoro tiyo kod yath pile. Iwacho ga kata liekore Dr. Kell ni ng'ato kosechopo higni 60 bende thuolo ne ni malo mokalo mar bedo kod tuoche mag nyiroke. Adiera nitiere ka akoso magi gin weche maliekore. Mana dier. Ka omedo bedo madongo to fuondewa be bedo ma okotegno to nyarogno ka wasedhi beyond 30 years signi 30 to wayudo ka every year nyirokewa kata wabed ni waonge tuoche gidok piny kaluwore kaka wabedo motegno koro kochopo higni 60 joma ng'eny chako bedo gi tuoche ma nyarogno ok ni gin gi pressure kata sukari kata gitiyo mayath marach to na nyiroke gi be gitiyo kaka wabedo joma dongo koro beyond 60 years ber ko pimwa kendo wabed ni warango ngima maber wachiemo maber wamodho pi maber nikech kochopo higano to waneno ka joma ng'eny bedo gi tuoche mopogore ok en kata nyarogno kende tuo mar arthritis be donjo ka tuo mar adundo be donjo ka ibe iol ok iwuoth mapiyo koro tuoche chako bedo mang'eny kaka wabedo dongo
to tuo nyiroke be tuo ma nyiroke be medre kaka wabedo joma dongo molo to kwa past beyond 60 years higni 60 to ber mondo pimwa kalure gi tuoche mak nyiroke to maloyo kendo tuo higa beyond 60 years to joma chuo wayudo tuoche malure gi nyodo iluongo ni prostrate bedo maduong kalure ka ng'ato bedo maduong koro joma chuo kochopo beyond 50 years nyodo prostrate ni bedo maduong kendo odiyo yo magolo lach ka oketi screen kanyo yo magolo lach machiegni gi rabo lach miluongo ni bladder fundre kendo dire makoro nyiroke okuywe maber ka gifundre kamano to nyiroke bedo madongo kendo giwe tich koro ber joma chuo matho wuok ndala auchiel ndala bich to tieno in wuod ng'ane ndala achiel iwuok dakika achiel iwuok idhi layo tieno mano ber mondo idhi daktari moloyo kichopo higni 50 mondo pimi kin gi tuo manyodo prostrate mako bedo maduong okonyi chon mondo kafund nyiroke ma nyiroke go we tich ma nyiroke ni idonje dialysis nyiroke gi be nyodo gi be ipimo gi kalure gi tuo ma cancer ipimo ka gidongo to koyude chon tuo ma cancer ma konyodo ni be nyalo konyi kidhi chon koro kibeda ni saresa didhi layo tikeri dhi layo nikech ang'o en tuo ma nyodo kin ng'at ma obedo beyond 50 years en tuo ma iluongo ni kute mar infection bacteria kose nango en tuo ma sukari kila saresa te moloto ng'ama duong beyond 50 years utino kenind ber mondo idhi mondo pimi tuoche ma nyodo wayudo mang'eny kendo gimiyo joma dongo bedo gi tuoche mek nyiroke En odiechieng nyiroke World Kidney Day nyakora muge jwanga iwinjo gima Dr. Kelo wacho kisechopo higni 50 tuoche thoro bedo mang'eny ber ka ipimi ahinya nyaka ineno ranyisi moko kaka dhioko matin didek ding'wen dibich e otieno intiere kod tuo mar diabetes tuo mar sukari intiere kod tuo mar pressure samoro itiyo kod yedhe makweyo rem mang'eny kopogore kod mano inowuon samoro nitiere gik moko ma ok itime yo makare kata lifestyle bende ber ka ineno laktar mondo mi opimi nyakora muge jwanga ka uyo seche moka uyo ni ka intiere kod penjo mora mora kotenre kod tuoche mag nyiroke bed thuolo orna ote machuok namba mar SMS en 33600 kwa duogo to abochako kod penjo ni aito wadhi nyime ir Dr. Kel wadhi nyime kod twagni kikidhi mabor ke Kisudi. Have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Anang'eyo maber joda mara jibo ok nyal duoge ngimana to bende ok onyal bedo mara to kore nang'o momiyo an pod akete pacha Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo Manera Movie TV. Hera Andoga Adira na ye kodi no kang'eni ni nyalo timre malich kamae Ich lach ok duong' dhot obiro donjo to kao
Nyaka sani pod inikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari yana mondo miachake kod penj ariyo adek to wadhi nyime. Antiere kod penjo ka awachona kata ni penj na laktar ni madho ndawa mang'eny bende nyalo kelo tuoche kata chandruoge mag nyiroke. Weche mag lifestyle Dr. Kel. Madho ndawa mang'eny nyalo kelo chandruok mek nyiroke kaluwore kod kaka madho ndawa chwako del, iluongo ni inflammation. Ka dendi chwakre kimadho ndawa to kelo tuoche mang'eny e dendi, o kata nyirokno kende, oketho boye, iluongo ni lung, nyalo kelo cancer mar lungs, kendo nyalo chwako dendi biyud tuoche mar adundo, iluongo ni heart diseases, kata tuoche mek nyirogno, leche madonjo nyirogno matero remo nyirogno nyalo dinore moyud tuoche ma nyirogno. Koro kaluwore gi madho ndawa nyalo kelo tuoche mang'eny ifuonde te mani del, kendo nyiso oganda ni madho ndawa en one of those lifestyle practices, en gik ma wamedo nyiso ji ni kaber to wawe chuth nikech okelo tuoche mang'eny. Kaber to wawe chuth. Daktari wacho ga pile pile ni ka ng'ato moro ok winj rem kata onge kod ranyisi moro amora e nyiroke ne, to mano koro nyiso ni nyiroke ne ngima. Ma en adier koso ng'ato nyalo bedo ni ok winj rem kata ranyisi to entiere kod chandruok e nyiroke. Po nono ni nitiere ranyisi ma nyalo bedo gin kaka mage. Koro nyasi ma kawuono miluongo ni One Kidney Day dwaro ni mondo wapuonjre kaluwore gi tuoche ma nyiroke, to gima wadwaro ni mondo oganda winj maler ni tuo ma nyiroke ok nyisre ka gichakre, ginyisre ka koro gichopo stage mogik miluongo ni okang' ma koro niang'. Koro kwadwa konyre mondo wabed gi tuoche wabed ma gima ber ma nyiroke oti maber, to dwaro ni wadhi mondo pimwa kata koko winj ka nyiroke wa ramwa, nikech tuoche mek nyiroke kochakre stage 1 kata stage 4 ok ginyis ranyisa mora mora. Nitie mana matin, jomatin miluongo ni mayudo tuoche mek nyiroke mar kichungi midendo ni glomerulonephritis. Jogi ka kichungi kethre to kodhi layo to yudo ni nitie buoyo moko mawuok e lach. Mar ariyo nyalo neno ka tiende kuot nikech en gi tuo mar kichungi mar nyarogno miluongo ni glomerulonephritis. To mage tin. Joma ng'eny manigi tuo mar pressure, joma ng'eny manigi tuo mar sukari, joma ng'eny mosetiyo gi yien makoro nyiroke hinyre, ok giyud ranyisi moro amora nyaka gichop okang' mogik miluongo ni stage 5. To stage 5 kisechope, mano nyiso ni koro nyiroke ni ariyo gi tek oket karachiel, gitiyo okang' ma iluongo ni below 15%. Mano tin, to kata kochopo ni koro idhi ni mondo daktari ma nyarogno konyi kichopo stage moniang' ma stage 5, ng'enywa ok wakonya ahinya nikech yath kata kami stage 5 to konya ahinya, wateri mane giluongo ni dialysis kata transplant. To kibiro stage 1, 2 or 3, mano nyiso ni okang' mar nyiroke ni tiyo beyond 45%. Jogi bed kata ni diabetes, ni tuo mar sukari, ni tuo mar pressure, kata miti tiyo gi yien ma hinyo nyiroke, kata itiyo in gi lifestyle disorder ma hinyo nyiroke, to kwa chako thiedhi bi ibet maber, ichamo chiemo maber, to nyiroke gi nyalo chango ba
ibed ni koro tuo manyiroge ni owuok kuomi bed ngima maber. Koro wanyiso oganda ni nyaka gidhi gipimre i tuo manyarog, kigirit ni gibed gi ranyisi ma tuoche manyarogno. Kin gi tuo ma sukari, moloyo kidhi itiyo gi yien ma duoko sukari piny, in gi tuo ma pressure, mita i familia un gi tuoche mar manyiroke, wadu kata baba noyudo tuo manyarogno ni dialysis. Itiyo gi yien pile pile mopogore opogore, dwaren nyaka pimi mondo neni nyiroke ni tiyo machal nade. To kaki pimi tuo manyarogno oken test mang'eny ahinya. Test mokwongo ipimo lach. Pimo lach ni en inyalo pime e osiptal mopogore opogore kata health centers machiegni kodwa pimo lach. Wang'en jok ma dhi osiptal gi kata miniwa mayach gida pimo lach girango gimiluongo ni protein. The same way jok madwa pimre tuo manyarogno, the first test mwa pimo en pimo lach. To lach ni warango ka lach ni nigi gimiluongo ni protein. En chilo mawuok ka kichungi manyarogno kethre. Koro kwaseyudo ni kichungi manyarogno kethre ka en chon, nikech mano en one of the early signs of kidney disease. En ranyisi mwayudo chon lach ni nyarogno bedo gi tuo. To nitie yien mwamiyo jotuo maloso kichungi, ma kichungi ni bed maber makoro chilo mawuok miluongo ni protein no lal, manyarogno kendo bed mochango. Test mar ariyo mwapimo mondo wayud tuo manyiroke chon iluongo ni creatinine. Creatinine ne nyalo bedo ni ok nyalo yude health centers to referral centers miluongo ni county hospitals. Kidhi Siaya, idhi Homa Bay, idhi piny ma Kisumu ka Jaramogi, kata mana Kisumu referral, idhi Migori referral centers gite sani ang'eni gitimo test miluongo ni creatinine. En chilo mipimi del mondo nyisi ni nyiroke ni tiyo marom nade. To kipimo lach, ipimo creatinine, nyaka be gipimi pressure, gipimi sukari. Test ang'wen go ber kabisa nyisowa ni in gi tuo manyarogno machakre. Joma nigi tuoche manyarogno moseniang' miluongo ni stage 5, jogi bedo gi ranyisi mang'eny manyisogi ni gi tuo. Kendo wayuak ni oganda mang'eny gibiro mana ka gichopo e stage 5. Seche moko en shida manyonge, seche moko wayudo ni oging'eyo, koro gabiro giyudo ka tiendegi okuot, giwinjo ka giol saa te. Ng'at mane go ohala maber dhi tich okinyi koro ok nyal tiyo tich ool saa te, wiye bare, seche moko winjo ka koro opong', kowuotho matin to winjo ko ol, chiemo bedo matek, kitemo chiemo tiwinjo ka idwa ng'ok, iyi opong' saa te. Seche moko waneno ka nindo be bedo matek, ichako guonyiri. Koro ranyisi gi ng'eny gi gibiro ka isechopo stage 5. To stage 5 ni ok wadwa ni bi kisechopo stage 5. Wadwa ni kin gi miluongo ni risk factors, in gi pressure, in gi sukari, mita familia un gi tuo manyarogno, itiyo gi yien pile pile, maybe arthritis, yien moko mitiyo go ma daktari omiyi, dwaren mondi itim test mawachogo. En lach mipimo, en creatinine, ipimi sukari, ipimi pressure. En puonj maler mokalo, kendo daktari wacho kacha ni kikiriti nyaka dakika mogik. Kang'o chopo dakika mogik to chandruok nyalo bedo nikech weche mag thieth bende thoro bedo matek. Wabong'iyo weche mag thieth bang'e kanyo matin. Kata kamano daktari antiere kod penjo moro ka owacho kacha, onyisa ni iluonge ni Ochieng', entiere kod tuo mar sukari, entiere kod tuo mar pressure, to layo di ng'eny ka omadho chai seche ma odhi nindo.
odiechieng' tokola debede ni layo ni ikelo kod chai momadho gotieno ni koso nitiere gimoro mopogore kod chai nikech thothne jomoko ero madho chai gotieno ka gidhi nindo. Tentiere kod pressure gi sukari. Koro kolayo odhiambo to nyalo bedo ni sukari, adman tuo mar sukari kolayo to nyaka orang ni sukari chal nade. Nikech ka sukari ng'eny e dendi to owuok e lach to ywayo lach bedo mang'eny. Koro jok man tuo mar sukari samo gichako layo mang'eny kamano rango ni sukari control ne chal nade. Mar ariyo, joma tuo mar sukari seche moko bedo gi tuoche, bacteria, infection in urine system. Koro nyaka runi piny ni urine ni en gi infection mielo thieth. Nikech ka kute mak bacteria bedo lach mang'eny, ndalo mang'eny kendo giketho nyirogno ma nyalo bedo gi tuo mar nyiroke. Mr. Chieng be ka osebedo ni en gi beyond 50 years nyaka be opime ogoye picha miluongo ni ultrasound wane nyiroke negi be nyode prostate ne bedo maduong' kose chal nade. Koro Chieng the first thing manyalo timo ni orang ni ka sukari chal nade. Mar ariyo to onyalo dhi hospital mondo opime orang ka lach ne nitie infection kata nitie kute ma bacteria mondo daktari okonye chon mondo obed gi ngima maber. Erokamano ahinya daktari. Entiere kod penjo machielo kata kamano wabo ka uyweyo ka waduogo to wabo ng'iyo ni ponono ni oseyud ng'ato kod tuo mar nyarogno kata tuoche mag nyiroke thieth thoro chalo nade. To bende kapo nono ni inyalo geng'e wadhi geng'e nang'o. Kopogore kod mano bende wadhi kawo penjo mang'eny mokalo kokalo yor SMS kachiel kod yor simu. Namba mar SMS en 23600 kawahingo odiechieng nyiroke kata World Kidney Day. Kik idhi mabor, kik isud kata matino. Ya tunaanza pale bila katikati. Rasmus anaanza. Anamtafuta Bruno Fernandes. Bruno Fernandes Kipto. Bruno Fernandes anamtafuta Maino. Maino Kipto. Kijana kutoka Marakwet. Maino anamtafuta kule huyu ni Marcus Rashford. Marcus Rashford kivit. Anakwenda. Marcus Rashford kivit. Anapiga kule cross ndani. Ndani. Anajiita Rasmus Oldham Kiptonoi. Ameweza kuiongoza ile timu bao 1-0. Dial *811*404# to get Manu as your skiza tune. Mabiro e chenro mar ng'ejo thumbewa. Aja godo hand stone. Agero stonda, kura uso nyanya, lot, maembe, kitungu, gik matindo ma uso stall gi groceries. Wagoyo mbaka gi jo ohangla ochinjo jaraha e gwenge mag Kisumo kendo miyo mathoth ewi thume. Koro and there is no day e ngimana manyalo bedo gi chuchi godongo. Nok dware. Ane mana rwake. Okay. Matiyo kode. Tich abich ni kochakore saa 2 okinyi to wan wengeso saa 5 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pautuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pautuke. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak gimobilize themselves, gisupport each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre. Gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi. Mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai.
hiyo shimo ilikuwa imeloa maji na ni ya kitambo tangu hii shule ianzishwe na ikasinga. Nataka kusema pole sana kwa wale watoto walipata ajali, na county government na wale wengine wote watashughulika na hiyo kazi. Japuonjre achiel otho kama moko aparo yudo hinyruok Kapsabet kane giriyore mar neno msafara mar jatend piny mane kalo. Jodak e gweng' ma Oluti Nyabera e Kisumu ywago midhiero ma olo kelo bang' koth mapek chwe nyocha. Tulika hapo kitu 1 hour plus. Hakuna mtu alitusaidia. Saa maji ilikuwa inaongezeka. Baadaye tukabebwa na maji. Mtoto nilikuwa nimemfunga na leso kwa mgongo. Oganda medo ywago midhiero mar oula kae kar kano ringre ma City Mochari. Familia moko no chopo mar manyo ringre wedegi, chendo makata kamano ne opong' kod koko. Nonro yango ni mahewa tamalo 30 mag jopuonjre podi rocho ratichgi e skunde. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu en odiechieng nyiroke World Kidney Day. Teka ni sechopo higni 60 tematek mondo mipim nyiroke ni chal nade, nikech kaka wamedo bedo jomadongo e kaka teko kata kaka tiyo mar nyiroke dok piny. Intiere kod tuo mar sukari, intiere kod tuo mar pressure, tematek mondo mi sasa midhi hospital ipimoni kaka nyiroke ni chal. Dr. Okelo pimonwa kacha ni pimo nyiroke ok en tich matek, nikech ng'enyne ipimo mana lach. Ging'e ang'o e lach, ging'e sukari, ging'e protein e lach. Seche ma ging'e protein e lach gibiro ng'eyo ni to en nyiroke ni emosechako kethore, rachungi emosechako koso. Bende wacho maber mokalo ni ka en rachungi mar nyiroke emosechako kethore to thiedhe thoro bedo mayot e seche ma eko chako. To kwa we mochope ong'ala mar 5 to koro thiedhe thoro bedo matek mokalo. Adhi ka upenjo kae to adhi ir daktari mondo mi onyisa ni ponono ni oseyudi kod tuo mar nyiroke, inyalo tim nang'o, ikonyo nang'o, koso onge geno kata matin. Daktari machiegni kendo antiere kod penjo ka owacho kacha ni entiere osiepe moro ma wuoyi, osiepne ni kopo ni odhi olopi olayo seche te to bende samoro lacha kata olopi okrum. Made bende nyalo bedo kod chandruok mar prostate mani wacho cha chandruok mar prostate ni nyalo kelo chandruok mar nyiroke, koso manyalo bedo chandruok machielo. Mano penjo maber. Koro luwre gi ka osiepne ni en gi tuo mar sukari to ken ng'ama dichuo to en gi higni adi, nyalo bedo ni en gi tuoche mopogre. To tuo mokwongo manyako pim en ken gi kute e lach ne milongo ni urine infection. Mar ariyo nyalo bedo gi tuo mar prostate mabe nyalo pime. Joma ng'eny be nyalo bedo gi tuo mar rabo lach milongo ni bladder dysfunction. Koro ken gi tuoche machal kamano ber mondo dhi mondo pime mondo yud konyruok. Penyo machielo ka iluonge ni japuonj Ken Ogutu mar Paponditi. Erokamano ahinya japuonj Ken Ogutu mar Paponditi kuom bedo kodwa e chenro ni. Iwacho kacha ni penj na daktari ni asetiyo kod yedhe mag pressure kuom higni 7 ma osekalo. Ma abende nyalo keta ong'ala mamalo mar yudo chandruoge mag nyiroke. Erokamano, mano penjo maber. Yien mwatiyogo makonyo mondo pressure dok piny ng'eny gi okel tuoche ma nyiroke, kendo gin yien mabeyo mamiyo nyiroke bedo motegno. Yien gi seche moko kalure gi kin gi sukari kata gi tuoche mopogre, daktari kawo yath malure maelo konyi maber mondo nyiroke ni kik bed gi tabu. Koro yien mwatiyogo ma konyo pressure, yien mwatiyogo mang'eny makonyo sukari, ng'eny gi ok kel tuoche ma nyiroke. Nitie mana yien moko mek sukari ma kochopo ni koro en gi tuo ma nyarogno
to kang' ni ochopo stage 3 o stage 4 to wagologi. To ng'eny yien gi okel tuoche mek nyiroke. Kendo gikonyo jok ma gin tuoche mar ilongo ni filter kata rachungi ma nyiroke milongo ni glomerulonephritis. Thoth yien gi miyo kichungi mar nyiroke go bed motegno kendo medo konyo tuoche ma nyiroke magolo chilo milongo ni protein e lach. Daktari, ka ng'ato osebiro mopime moyud ni entiere kod tuoche mar nyiroke, iwachonwa kata ni kapo nono ni en rachungi to nitiere yedhe ma ibo ti godo mondo mi olos rachungi gi mondo mi obed maber kendo ngimane biro dhi nyime yo makare. Po nono ni osedeko ma ng'ato yudo tuo mar nyiroke ma koro tielo osechako kuot, del osechako ilo, nitiere chandruoge mang'eny e del ka ithoro tim nang'o kosikonyo nang'o? Koro jomo osebedo gi tuo mar nyiroke mochopo stage 5, pod nitie thieth mwakonyo gigo. En mani thieth mwakonyo gino omenda mang'eny mitiyogo kendo en thieth ma jithi sate sate. Koro thieth mwatiyogo mokwongo iluongo ni dialysis. To dialysis ni be gin kidieng' ariyo. Mokwongo iluongo ni hemodialysis. Hemodialysis e mwatimo e Kenya ka ahinya. To wamor kaluwore gi washa nikech for almost the last 8 years pangruok mar Social Health Authority osebedo kakonyo ji kaluwore gi thieth mar dialysis mitimo maluoko nyiroke ka giti maber. Dialysis ni itime diriyo e juma. Itiyo gi mashin mineno koket e picha kanyo, to mashin gi golo remo i del to giluoko, gigolo chilo madibed ni opong'i dendi nikech nyiroke ni okiti, gigolo pi mopong'o dendi, pi ni mopong'o tiendi, gigolo mondo yue maber, ibed gi teko, to ichaki duoke i del. To dialysis itime diriyo e juma, to jomoko be nyalo dwaro no timne didek. Koro daktari mari emanyisi ni inyalo timne diriyo kata inyalo timne didek. En mnani kata mana kawuono kawa romo gi Minister ma Health, awanyise ni kaluwore gi jotuo mwaseneno e Kenya ka ng'eny gi dwaro ni mondo giyud thieth didek e juma. To waseneno ni pangruok mar SHA miyo gi mna thieth diriyo e juma, kendo waseneno jomoko machandre nikech thieth ma diriyo e juma no ok rom gi. Giwuok i dialysis to giol kata giwuok katend gi pod okuot, nyiso ni dose mwamigi mar diriyo e juma ni ok rom gi. To amor ne osewinjo kawuono kendo en chandro magirango, to wa expect kata wan gi hope ni maybe kochopo higa machielo gibo yie ni daktache mathiedho nyiroke onyis jatuo ken jatuo madwaro 3 times a week, mano nyiso ni didek e juma, to gibo yie mondo gichung' ni thieth mar didek e juma mondo jotuo obed gi ngima ber joma dhi i dialysis. Kidiang' mar ariyo mitimo go dialysis iluongo ni peritoneal dialysis. En thieth miketo mpira matin i ng'ato kendo iketo ni osiptal, to kisechango tidhi ot, koro mpira ni mikete pi to luoko remo tigole didek kata ding'wen i odiechieng'. Peritoneal dialysis ne okwatime ahinya e Kenya ka, to gimomiyo okwatime ahinya e Kenya ka nikech jowa mang'eny kata kodhi dala kucha koro kotiyo gi pini, mita pini ok ler, ng'ama konye maketo pini iye be mita kler, koro joma ng'eny ka gitimo gi peritoneal dialysis no gibiro gi infections. Kendo thoth gi waneno ka koro weyo kendo peritoneal dialysis donjo hemodialysis. Koro ng'eny jotuo osebedo katimo hemodialysis nikech ng'eny jotuo mosebedo katimo peritoneal dialysis yudo infection kendo osebedo ken shida mwayudo. Mopogre gi dialysis to nitie gimiluongo ni transplant. Koro transplant en thieth minyalo tim ka ng'ato osechako dialysis, to wadwano oganda ng'e ni transplant en thieth minyalo timni kapok idonje dialysis. Iluongo ni preemptive transplantation. Itime kichopo stage 4 kata kapok ichopo stage 5. Kendo oganda man oko e Kenya, pinje maoko matimo preemptive dialysis, manyiso ni timo ni transplant kapok idonjo dialysis, gima gibedo maber moloyo
joma timo transplantation kosechako dialysis. Nikech thieth mar dialysis en thieth maber, to wang'eyo kata bedo ne en thieth maber, kisetimo dialysis kanyo higni 5, higni 10, dialysis chemoko oketho leche miluongo ni blood vessels mae del, kendo sama itimo transplant ka leche mae dendi okethre to bedo complications. Koro joma timo dialysis wajanyisogi ni kaber to kichako dialysis to timo transplant to en gima ichako chano chon mondo within 3 to 5 years itime ka dendi pok ojony. Nikech transplant en thieth ma sani ka wadu kata ng'at moro mani familia mong'eyi dwani mondo konyi to wapime bu wayud ni en gi fuondene ler kendo ober minyalo golo nyarogno achiel mondo konyego. Kwase pime to bedo ni otegno to nyarogno achiel mogolono ema koro iketoni i theater to nyarogno koro tiyo ni iluongo ni transplantation. To kosetimni mano to function ma nyarogno achiel ni moko nyalo idho bocho kata 60-70%. Kendo jowa mang'eny mosetimo transplant bedo gi ngima maber moingo joma dong' i dialysis. To bedo ni Kenya ka sani wasebedo gi chandruok mang'eny ni chandro mar SHA o Social Health Insurance Fund okosebedo kachulo transplantation in full. To gisechake chule nus, to be kawuono ka wuoyo gi minister to onyisowa ni en chandro magin go mabe wabedo gi hope ni mita higa manyien kata higa mabiro gibo cover this transplantation in full. To kendo mopogore gi transplantation gimi jotuo yien. Kosemi transplant men nyarogno ma oketi dendi nyaki nyieo nyaki imuony yien pile pile mageng'o dendi kik hiny nyarogno moketni ni. Nikech kokimuonyo yien gi to nyarogno moketni ni kendo kethre kendo gedo bedo gi miluongo ni rejection. Rejection means ni koro dendi kwedo nyarogno ni, ogole kendo kethre. Koro jomo oseyudo transplant nyaka ti gi yien gi, to yien gi bechgi ok yot. Iyudo ni idwa achiel nyalo yudo tiyo gi kata 30-40,000. To jowa mang'eny ok nyal chulo pesa ni. Emano wacho ni SHA ni kaber to gitem giyud omenda giketi Social Health Insurance Fund mondo jotuo mobedo gi transplant oyud yien gi mondo tigo mondo gibed ngima maber ka giseyudo transplantation. To wanyiso jotuo ni transplant en thieth maber mogik ka kidney ofail moingo bedo ngi dialysis. Dialysis ber to seche moko kosetim ahinya to jonyo del. Erokamano. Antiere kod simu penjo bende ng'eny mokalo kata kamano nok adwa ni mondo miangadi nikech nadwa ni Nyikwa Ramogi Ajwang' owinji maler mokalo. Halo penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Anyinga Samson kwa Siaya. Machiegni. Ya, penjo daktar ni to kang'ato notimo test to gik moko notimo duto test duto results wacho maber isipokuwa creatinine mo mulo no ema okalo en ga between 45 gi 104 koro okalo gi 106. Mano nyiso ni ang'o monego tim mondo duog e wang'e kama ok duto ni kare urea gire ni normal. Daktari? Okawinji malera kani nyalo nono na? Inyalo noyo ni daktari? Anyalo noyo. Actually, kotim creatinine test to yudre ni okalo bochopo 106.8 onego bed e range mar 45 gi 104. To mano nyiso ni ang'o momiyo ok en kata below to en above. Tiende ni ang'o motimre gi kidney. Ang'o monego atim kata monego jatuo tim mondo omi gino duog to normal. Nikech modong' duto to ni kare. Okawinjo maber, waparo ni openjo ni otimo test ma nyarogno to korange to
ong'eny to penjo ni onyalo timo ang'o mondo test ni oduogo bed makare. Koro kisetimo test ma nyiroke to yud ni creatinine kata mana chilo ma dendi ng'eny moingo kamoro pobedie, mano nyiso ni in gi tuo ma nyarogno. To koseyude kamano nyaka wanon kaka daktari molony gi thieth ni tuo ma nyarogni obiro nikech ang'o. Kin ng'at matin mita tuo mar chungi ma wacho ni glomerulonephritis omaki, kin ng'at maduong' mita nyaodo bedo gi obedo maduong' koro okomi lach wuok maber. Koro kaluwore gi tuo makelo kalure gi tuo ma miyo nyarogno bedo gi wach, tuo ne makoro wathiedho mondo chilo godok piny. Koro kosepimi to yudi gi tuo ma nyarogno, nyaka idhi daktari molony gi thieth ma nyiroke mondo konyi nono maber ni tuo ni biro nikech ang'o, walok ni yath kata wanyisi ni shida ni biro nikech ang'o, ilok yien mitiyogo kata wami yien maber mondo nyarogno changi. Daktari wachoga pile pile ni geng'o ber maloyo thiedho. Mulne nyikwara moge jwang' yore mopogore opogore mwanyalo geng'o godo kik wachop kama koro idwa ni mondo miyo timni dialysis diriyo dideke juma ma bende nengone ni malo mokalo. Seche mitimo ni dialysis ni ok ni time ndalo duto te. Transplant wawinjo nengone kaka chal. Nyaka imany ng'at mabro miyi nyarogno. Nyaka timne test. Toke nyaka oti kod yedhe ma ang' no mi dendi ong'i kod nyarogno manyien. Nono to del dhi reject nyarogno. Mondo mi wageng' weche gi duto te, yore magi mwanyalo geng'o godo chandruoge mag nyiroke. Ni wachonwa kata weche mag lifestyle, wachonwa kata ng'iyo tuoche mopogore opogore kaka pressure kachiel kod sukari. Wang'iyane yore mamoko mag geng'o kik wabed kod chandruoge mag nyiroke, daktari. Koro tuo ma sukari nyaka emphasize ni tuo ma sukari nyaka waritre. Kini ki tuo ma sukari nyaka ibed gi rapim ma sukari yot. Bipimo go sukari ng'eni sukari ni chopo kanye. Makirindo daktari mari ti dhigi kitabu ni daktari asepimo sukari ni kan dot to chal kama o chal kama. Idongori you're taking ownership of the process. Yakibedi kitabu ni ipimo sukari, kirindo daktari ni to pime to nyisi ni iber. Sukari okinyi ko ber ubeno en between 4 to 6.5 kitin below 60 years. Kikalo 60 years 4 to 7. Kise chiemo sukari en 4 to 10 kokadh 10. To pressure won beni itiyo gi yen make pressure, irango gemichamo, chumbi itiyogo matin ke chumbi ten pressure. Joma to medo chumbi chiemo ikelo tuo. Pressure kipime kionge tuo manyarogno mamalo bedo 140 mapiny bedo 90. Tatita kipimo bedo less than 140 less than 90 mapiny. Kini gi tuo manyarogno moingo molo mako kichungi manyarogno mamalo nyaka bed 130 mapiny nyaka bed 80. Okay? Koro kidhi daktari mapimi makonyi watch pressure. Kata upimo pressure hospital, pressure maber makonyo wa jok mathiedho nyiroke en pressure mipimi ot. Nikech kiringo, iringi ndare biro ipimi pio kidonji daktari, pressure medo mang'eny, moko bedo matin, koro nyaka pim pressure ot. Emanyiso ni pressure ni chopo kidieng machan nade. Mar ariyo, wach modho pi. Pi ni imodhe kikirit mondo iwinjo riyo, imodhe mondo oluok nyiroke ni. Yien mitiyogo wacho ni yien magwege rem, kitho nyiewa yien over the counter all the time. Kin gi rem mar arthritis ni daktari ondikni yath maber kodi mok nyiroke. Yien mitiyogo herbal medication wawe, wach ndawa, wach kong'o, wawere go nikech mago be medo chwak mar kidney kendo hinyo kidney. Wuotho. Tinda piko biro mang'eny, riembo mtokni, jikiwuothi, jikitim exercise, jikidhi puodho, mako ng'ate miye pesa purna puodho. Koro lack of exercise ni be kelo tuoche mang'eny dendwa kendo hinyo nyirokewa. Erokamano nya daktari amor kendo aduoko ni erokamano makende. Ageno ni borwakowa mondo mwachak waduoge osiptal nikech osiptal ma intiere no naneno ka wantiere kod gik mang'eny ma inyalo konyo godo nyikwara moge jwang' ahinya mondo miwang'e mathoth kotenore kod weche mag nyiroke. Wanyalo yudi kanye mapiyo kachiel kod namba mar simu kiyienwa. Unyalo yuda Synergy Clinics, Synergy Clinics Hospital in Tomboya Kisumu. Namba mar simu 0740 444 Kendo unyalo yuda kendo Hospital mar Aga Khan Private Clinic, Doctors Plaza. Namba mar simu en mana mano 0740 444 777.
Erokamano nya daktari, ageno ni waboneni machiegni ni akirwako mondo miwaduogi e osiptal. Erokamano, warwako. Erokamano ahinya nyakwara Muge Ajwang', erokamano makende kuom kete chenro mar penj laktar nyaka kendo odiechieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno. Warituru nyiroke wa wabed kod nyiroke makare mondo mi wabed kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Oriti masani.